Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Dalinta. Kapod wantiere weche mag siasa, en ni josiasa mag kweth mar Linda Mwananchi omedo jiwo wach ni nyaka gichiw jal madhi laro kom tend piny e yiero maduong' mabiro. Ka giloso e limbe margi e kaunti mar Trans Nzoia e odiochieng' ma kawuono mar, mar bende giwuotho e gwengego, giwacho ni gitwak kanyakla kod kweth mamoko maketo sirikal tesre e yiero ng'at achiel mating'o bendechgi. Jael Lieta ni kod mathoth. En romo moserit kuom kinde malach kotelnegi kod Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino kod gavana ma Trans Nzoia George Natembeya. Jodito mag Linda Mwananchi omolo e kaunti ma Trans Nzoia. Kae, jopiny owuok oko mar rwakogi. Ka gitwak, giwacho ni nyaka gigol ng'ato madhi laro kom tend piny e yiero ma higa manyien. Wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuwachani. Wakati itakapofika, huyu Sifuna hatakaa chini na Kalonzo Musyoka, hakae chini na Rigathi Gachagua, hakae chini na James Agri Orengo, hakae chini na Matiang'i, na hakae chini na Babu Owino, kisha tuwapeleke wapi? Jotelogo oywago nengo ngima mani malo kanyakla kod mano ma giwacho ni sand ma josiasa kale pacho ka, ka gisingo chiwo telo makare tok yiero ma higa manyien. Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule. Hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema ati Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate. Na sana mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Gimedo ni mar neno ni ombulu ok okwal e yiero mabiro. Gibiro loso chenro mar rito ombulu mar neno ni yiero ota e yo ma adieri kod ma huyanga. Jaribu kuiba haitawezekana. Na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Kura yetu haikutaibwa. Wasitudanganye kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka. Gisani, jotelogo mag Linda Mwananchi owacho ni gibiro twak kod jowetegi e kweth mamoko maketo sirikal tesre ka giwacho ni riwruok margi biro miyogi loch e yiero mabiro. Jael Lieta, Ramogi TV. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiedho ne sirikal mondo omake wa e weche mitudo gi kweth njore mar Mungiki mane jatend migawo mar arita Murkomen otude godo. Gachagua mane loso e limbe mare gwenge ma Embu oseyo sirikal kuom luongo ojende ma Masawa gi nying mar Mungiki ka okono jatend piny ni gwenge